Midusa mano mapacho kae kata mano Association of Consulting Engineers of Kenya odiochieng' makawuono gibiro baga yanga romo margi e county ma Kisumu. To e romo machalo koda mano telo mar Lake Region Economic Block kotelnegi kod governor e county ma Kisumu mano Professor Anyang' Nyong'o kachiel kod governor e county ma Kakamega mano Fernandes Baraza odiochieng' makawuono gibiro twaka ka gitemo mar twaka kotudore kod chal mar gedo ahinya to e gwengego manitiere e alwora mar Nam Lolwe kaka yorno mar neno ni giting'o malo gwengego mag alwora mag Nam Lolwe kendo gineno ni kit gigo mabende oger e gwengego manitiere e alwora mar Nam Lolwe gin gigo mabende oger e yo makare. Kapod wantiere kaunti onogo ma Kisumu nyaka Ramogi Ajwang' mana kaka ineno kae, mano en kambi mabende ochung'ne keyo pi e kaunti ma Kisumu mano Kiwasco. Odiochieng' makawuono kambi mabende ochung'ne keyo pi kachiel kod wanyalo wacho ni gin gigo mabende iluongo kanyo ni sewage kata gigo mabende wuog e dak minyaga. Odiochieng' makawuono gibiro chiwo twak margi ahinya to kotudore kod chido mar pi. Mano pi mane? Pi mar Nam Lolwe. To pigno mar Nam Lolwe en kama entiere godo kama pi makamano thothne Kiwasco golo pigi kanyo to ka gisethiedho pi makamano to gitero pi makamano kata gikeyo pi makamano